Migosi William Ruto medo dhi nyime e kod singo ne jo Kenya ni obiro tieko ajenda 4 madongo mabende tend piny owacho mar Jubilee no singo ne oganda e pacho kaendi to pok otiek timo gi nyaka gie sani eri maendi en mana poni obiro yiere kaka ker ma pacho ka. Kolose county no Makericho, Ruto owacho ni ajenda go eko ne gisechako timo makare. Kata kamano ne gichung' bang' mosruok mabende nobedo e kind ker Uhuru Kenyatta kanyakla kod ogai mar ODM oluor Raila Odinga. Mabende owacho ni nochungo timo projects makamago eko. Omedo sero ahinya wachno ero mar BBI mabende owacho ni ne dwaro mana mondo jotelo mamoko omed yudo kombe mag tich mopogore opogore pacho kaendi. Ruto noten koda ka jotelo mamoko kaka Migosi Didmas Baraza Murkomen e kinde jotelo kata jood bura mamoko mabende ne nitiere godo Kericho kono ero mabende medo goyo debe ne bottom up economy. Ni chama ambaye imekuja kumaliza ukabila Kenya hii yote, kila wananchi pembe yote ya Kenya wako ndani ya UDA. Na ndio maana mimi nimekuja hapa kuhakikishia kwamba huyu William Ruto, tulikuwa tumekubaliana na Wakenya ya kwamba lazima tupange mambo ya biashara ili tuondoe umaskini na tutengeneze taxpayers wengi ndio tuweze kupanua uchumi wa Kenya. Mimi nawaambia hivi, leo katika taifa letu la Kenya, na mulisikia juzi kwa mashujaa rais akisema Wakenya milioni 14 leo wamekuwa blacklisted kwa mambo ya CRB. Ni kweli ama si kweli?